Machiegni kendo jotije mag posta ma Machakos oriwore gi jowetegi e pacho ka e bago ng'anyo kendo jwang'o tich ka giywak ni pok ochulgi osara kuom dweche bura. Kokalo kuom riwruoge mar The Postal Corporation of Kenya Workers Union ne gibolo gige tich piny ka giywak ni ewi deko mar osara kuom thuolo mar dweche 6. Kotelnegi kod jagoro mar riwruok matayo weche mag tudruok Nicholas Wambua ne gigo tach Machakos GPO kata Huduma Center ka gikwedo jotendgi kuom jwang'ogi e lwet nono. Ka kipindi ya zaidi ya miezi 6 hawajapokea mishahara yao. Na jambo hili alijaanza mwaka uliopita, limekuwa likitokea kila wakati. Na imefikia wakati tukachukua measures ambazo zinastahili ili tuweze kudai haki yetu. The strike is legal and we are not relenting. We are going back home until he calls off the strike, until all the salaries have been paid. Pesa ya kutransfer kwa wazee na wamama wale wazee, hiyo pesa ilikuwa inapitia katika branches zetu za post office, na hiyo kazi imeenda kwa banks. Kwa hivyo tunaomba serikali itusaidie. Generally malio yetu ni kwa serikali iangalie posta, ipatie kazi kwa sababu services zetu zote zimechukuliwa juu ya internet. Kapod wani weche makamago en ni rochruok mag tije okwako apisi mag posta